Ramogi juang machiegni e tielo mogik mano mara chenro ni mara rupi ka bene koro donje mbako romo thuolo makoro wada mana kao mara ruaki ayanga e chenro ni maodiochieng' makawuono ma en tich adek tarika 4 dwe mar 5 ka wantiere kae tielo mokwongo mara mbako romo are dwe manyien ne chaki itudri kod achiel kachiel nyinga Cleophas Oluoch ka odiochieng' makawuono warango gigo duto mosebedo katimore mano motenore kod form 1 mago jogo madonje klas 9 gichako ayanga skul mara sekondari odiochieng' makawuono weche chalo nade e kor county mopogore opogore kama intiere imiyo mana pachi sani kama tiere achiel kachiel e Facebook kanyo kimiyo mana pachi kotenore kod jo form 1 donjo e sekondara okinyi makawuono sikunde buora mano momako mag national mago mag extra county wache gi county kachiel kod mago mag sub county kachiel kod mago bende mag nyithi skul mantiere kod ng'ol ma opogore opogore magi te ikelo nyithindo maromo milion kata moingo milion 1.2 duto mano yudo luong e sikunde ma opogore opogore arwakni machiegni e chenro ni mar mbako romo kantiere kod welo mantiere go gintiere kod studio kako chako sanyaka sabich ka wateno mana nono weche gi mag somo mag nyithindo makoro riwore kod klas 9 mano form 1 odiochieng' makawuono e sikunde mopogore opogore bathi kanyo nyalo bedo ni janyuol nyabedo ni in nyamin gi kata owadgi jal madonjo e sikul mano mara sekondar nyakwa Ramogi juang gigi duto biro ni mana achiel kachiel kasane antiere kod wenda magintiere studio ka wendo mokwongo okena wendo Ramogi TV sano on kod thuolo mokalo kanwa nono ikruok ne nyithindo ke skul mano Victor Ochieng en jalonye weche mag somo kendo bende en jandiko en kama mewa nonro matut kotenore kod twak okinyi makawuono machiegni Victor mana kamano wendo machielo bende ma wantiere go mano Lamek Tala en jalonye weche mag somo kendo inyalo keto kanyo ni placement officer gigo duto ma osebedo ka timore weche mag somo ka iketo nyithindo e sikunde mopogore opogore mondo gitim kos mopogore kata tiegruok e wi gigo mopogore opogore en jalonye weche machalo kamano odhi miyo mana pache kotenore kod weche ma nyithi skul duto nitiere kendo ka gimanyo weche magidwa timo kata tiegruok magidwa yudo mano Lamek Tala montiero gi studio ka jalonye weche mag somo kachiel kod mago maketo jopuonjre tiegruok mopogore opogore e mbalariany mopogore kachiel kod sikunde mopogore opogore machiegni kamano nyakwa Ramogi juang twak wachako mana sani en mana penjo form 1 masani koro donje sikunde mag sekondara tiende ang'o iwacho ni transition makamae wuok e primary kidonje sekondara tiende ang'o ne jogo ma samoro noyudo thuolo kata jogo mane ok oyudo thuolo e kinde masani mar donjo e skul mar sekondar chako di Lamek agoero kamano ahinya to mokwongo adwa mondo achiw puoch makende ne ngire George Omore ma kaachiel gi jogo duto motiyogo e sekta mar education mar tiyo matek mondo gine ni nyithindwa duto manotimo penj higa mokalo oyudo thuolo mar donjo e klas 9 kendo wagone jopuonj erokamano ni mar gisetimo ikruok makende jopuonj madongo kaachiel gi jopuonje duto gi school infrastructure e skunde mopogore opogore gisetimo ikruok makende mondo gine ni nyithindo donjo e skul odiochieng' makawuono to ahinya bende wagone nyithindo erokamano nikech nyithindo bende osekawo thuolo gin mondo gidhi som tiende ni nyithindo makawuono donje e skunde mopogore opogore gin nyithindo moseng'eyo ni adiera somo nigo hala omiyo jonyuol kawuono kawo thuolo gi pinje konde duto mag pinywa ka gitero nyithindgi e skunde mopogore opogore ang'eyo ni gikawo ting' makende wang'eyo ni jonyuol timo kama e seche ma weche mag ofuko tek ahinya lakini wang'eyo ni jakinda ema keyo omiyo ka nyithindo donjo e skul makawuono gimokwongo madwa wacho en ni nyithindo oseluonge skunde mopogore opogore kendo gima duong' ahinya ka nyithindo donjo e skul kawuono en ni nyithindo chako somo e skundego gibobet e skundego bang' higni 4 koro gima duong' ahinya en mise
ni kagichako somo to nyaka wabong'iyo ni to mise manade ma gidwa chako nade nikech kichako maber titieko maber mana kamano kapok wanawe kama chelo kendo Lamek wantiere kod Victor machiegni ahinya donjo e form 1 tiende ang'o ne jogo mane kod thuolo mar chopo kata kamano jogo mochopo ting' mane ma gintiere kaachiel kod jonyuol gi jogo mane sekta mag somo mana kaka Lamek Tal osewacho en ni wuok primary kendo donjo secondary nyiso ni gik moko olokore yamo olokore koro nyiso ni kaka nyithindo kaka wacho nyithindo nyaka ikre mar bedo gi mise maber to kata kamano jonyuol nyaka ikre mar chulo fees jopuonje school kaachiel gi jomochung' ni school principals kaachiel gi joma nie telo e school nyaka bende ikre mar miyo nyithindogi odonj e school maber to koro ka gidonjo e school nyiso ni nyaka ging'e ni ngima mane gin tiere e primary ok chal gi ngima mantiere e secondary neno ka seche moko ng'ato ntiere e primary to en school modhi to duogo dala lakini koro sani ka gidonjo e secondary yudo ka ng'ato dhi kata mana mabor kabisa ng'ato ne somo Homa Bay to koro oyudo school Siaya kata oyudo school Nairobi to school modonje no en school makoro odake iye en boarding jomoko nyalo wacho ni pogruok mantiere en mana ni wuok e school mirwako nyasa tidonje moro mirwake long pogruok malong'o ni kanyi sikunde ariyo ne jogo ma samoro nyalo wacho ni kata weche mag somo bedo mopogore Victor pogruok nitie maduong' ahinya kacha ne gitimo subjects auchiel sani gidhi timo subjects 12 kadhi nyime koro mano nitie lokruok e kinde mag yore mag somo kacha ne gitimo penj miluongo ni en optional choices inyalo ndiko A inyalo ndiko B inyalo ndiko C but kae koro kang osechak puonjgi giko tam kata dier tam kanyo gidhi timo penj ma ng'ato ndiko mana gimong'eyo ineno kama en pogruok maduong' aeto bende nitie weche mang'eny madhi lokore iyudo ka nyaka gi ikre mar dak e boarding school biro gi challenges mang'eny mage ma nyaka koro giikrego gidhi loso osiepe manyien ineno somo dhi bedo malach ineno ngima nyalo bedo matek kaluwore gi kaka idonjo ineno kane ng'ato yudo max 400 ok nyis ni koro kodonjo e school ma secondary koro en odhi bedo ni en modhi bedo jaloch kacha ngima chakore kendo kata ng'at manoyudo max 350 romo gi ng'at man gi max 400 kochako maber to nyalo kata mna loyo ng'ano gik moko chakore kech yamo loko en yamo moloko kendo ji ochomo mana class 9 mana ko nene kanyo en donje class 9 dongruok mabedo mano kiwuok e school primary kichomo mano mara secondary kuomi kirango kaka wechego mag tiegruok machako mano ka wantiere school primary ka jidonjo e school mara secondary kuomi Lamek kentemo mana range yo makare kaka janyuol benya bedo kata nyathi moro ntiere school moko bende mosekalo process no duto kitemo rango dongruok mabedo nitie pogruok maduong' mabedo ka jidonjo e school no mar secondary lokruok mag timbe gi gigo sani nyithindo wachopo kacha jonyuol moko sani Ramogi ka gintiere geche gichomo e sikunde lokruok mag timbe nikech kanya wacho ni kanya ba gintiere adolescent kacha makoro gimedo lokore lokruok makama nyithindo ka donjo form 1 gitem tiyo kode yo machalo nade kata ka ginyalo rango kaka timbe gilokore gibed kode yo machalo nade erokamano ahinya gima to wacho mokwongo en ni the heart of education en education of the heart tiende ni chuny somo en puonjruok mar chuny mano msingi maber ma nyathi nyaka ng'e nikech kok ng'ato ng'eyo mano to ng'ato nyalo ketho kinde mang'eny kagalo ni oketo knowledge mang'eny kata rieko mang'eny e wiye to chunye to kwayo mabor ka chunywa ochikre maber to chunywa nyalo konyowa mondo wachik other components mag ngimawa omiyo the truth en mana kaka isewache ni nitie lokruok mang'eny mar tim nitie lokruok mang'eny mar environment iboyudo ni environment makoro nyithindwa dhiye en environment ma in polisi wuon ichikri kendi onge ng'ato kata japuonj moro kaka ne
primary school ne nitie a lot of support kata chik mawuok kuom jopuonj, lakini kakoro isedonjo e secondary school tiyudo ni koro gik mang'eny itimo kendi, iboluokri maonge ng'ama oparoni, ibro dhi chiemo kolang'o ywak, ibro chiewo e samo wachno, ibro timo gik mopogre. Koro nyaka lokruok mar paro bedie sama ng'ato odonjo e form 1. Gimar ariyo en ni kulbe nyalo mi kaw thuolo mondo awach weche 5 ma very important. Number 1, sama wadhi e high school nyaka wang'e ni high school nitie gima iluongo ni small details. Ngima ng'ato ka ng'ato nyaka wang'e ni life has what we call small details. Ngima nitie gi gik matindo tindo madonre. E school ibo ng'isi ni iywe ndara mochopo office to wadbo ng'eyo ni tiyweye nade. Kiyweye marach to tiende nitie details moko mapok otimo nade, mapok imako, to mano nyalo miyo iyud ka koro school pek. Mar ariyo, nyaka ing'e ni school nitie gima iluongo ni collaboration kata networking. Nitie ji mang'eny e school wan gi triangle oting'o ji adek ma important. Nyathi madhi somo ni e base ka, school infrastructure moting'o japuonj maduong' moting'o jopuonj kaachiel gi support duto mane school bende nie dire ka. Asto koni nitie jonyuol, sirikal gi education office gi jomoko duto ma bende bro changia mondo ngima mar secondary school obed maber. Ko mano nyaka wang'i ni nyaka wa collaborate, networking. Nyaka wang'i ni jomage manyalo konyo wabed successful. Mano lokruok mar paro madwarore. Mar adek, nyaka wang'e ni sama idonje e klas 9, nyaka idhi gero brand mari. Nyaka ing'e ni idhi gero brand mari, idhi gero kiti, idhi gero nyingi. Nyathi nyalo donje e school to ibo ng'e kaka jakoko. Nyathi nyalo donje e school to inyalo ng'e kaka jamibadhi kata jakuo. To nyathi nyaka ng'e ni to en nying manade midwa gero mabro miyo bang' higni 4 ibro wuok gi nyingno kendo nyingno ema bro teri kamoro amora midwa dhiye. Mar 4 en gima waluongo ni focus kata chomo somo tir, nikech nitie gik mang'eny matimre school kacha. Inyalo decide ni mako siep gi nyithindo weteu, inyalo decide ni donje group moro marach mambago ok bi kelo hala maber. To gima dwarre en ni nyaka ing'e ni ang'o mokele e school kama koro adonje kawuono ni, mondo koro ibed gi focus. Focus ni buketo tekoni, pachi gi resources ni duto et manyo gimokeli e school ni. Koro mano is very important. And the final one en gima waluongo ni stability. E school kacha nyaka ibed ng'atno ma stable in character. Character ni nyaka bed stable. Spirituality mari, weche ni mag roho ma wasewuoyo kacha ka. Nyaka ibed ng'atno mang'iyo ni chunyi ok kwaya oyae, but at least ineno ni mondo chunyi ochik gi wach Nyasaye. Kendo stability ng'iyo ni koro gibo timo subjects mopogre opogre. Physics nitie, chemistry nitie, geography nitie. To nyaka ing'e ni to e geography unstable machal nade, e kwano unstable machal nade. Koro stability no is very important, and also stability mar character. Ka ibedo ng'at ma stable, ineno kaka lwetani ma en lwedo mathuon. King'iye tineno ka en stable. To when you are stable, lwedo ni nyalo chopo ne lith lwetewa duto. Ng'ama stable en ng'ama ber. Ng'ama stable en ng'ama olony. Ng'ama stable en ng'ama konyo yot. Ng'ama stable en ng'at ma yamo ok dhigo. Ok en ng'at ma waluongo gi dho Kiswahili ni bandera fuata upepo. In ng'ama ong'eyo boundaries mage, kendo in ng'ama ochanre, in ng'ama konyo yot. Ng'at mok stable konyo tek ahinya. Emomiyo magi gik ma important ni sama wadwako nyithindo e school to gik moko 5 go nyaka wang'i, nikech gibiro kelo lokruok maduong' e ngimawa. Mana kamano, ka itemo wacho ni nitiere kata jomluongo ni jonyuol, jopuonj kaachiel kod sirkal gi mago duto ma nyithi school mantie kacha, ni triangle mantie kacha. Victor, kitemo mana rango ting' janyuol en mane? Wantiere kod jonyuol duto mosebedo kacha gi ng'uro mopogore opogore, nengo mar dak mag ngima oidho kendo ni malo. Ting' janyuol e kinde ni makoro wuok school primary kochungo kacha ma secondary en mane? Ka wawuoyo kuom ji adek go ma Lamek wuoyo kuom gi, nitiere jatend piny Tanzania iluongo ni Julius Nyerere nowacho ni play your part, it can be done. Nyiso ni in kawa ting'ni
Timatima korka kori, gik moko duto te nyalore. Koro gima timore en ni penjo mipenjo no kuom jonyuol nigi gik mang'eny monego gitim. Mokwongo en ni janyuol nyaka kaw thuolo kendo ter nyathine skul. To otero nyathine skul moluonge nyathine. Ineno. Nikech kaka koro se luong nyithinde skul sechegi kendo gitero gi e skul, nitiere jonyuol moko ma ok kony nyithindgi mondo oyie gi skunde mose luong gie. To ineno kamano ka janyuol otimo kamano nyiso ni oko tim gimonego be notimo. Mar ariyo en ni janyuol nigi ting' mar chulo fees. Ting' mar chulo fees, to nitie kaka skul bro nyiso gi konego be ni gichulo fees. Nitiere monego be ni pesa monego be ni gichulo, to oken mana fees kende. Ineno. Seche manga nyathi koro sechako somo, nitiere ting' moko ma skul bro dwaro ni mondo janyuol okaw ting' no. Ineno. Nyalo bedo ni nitiere somo moro ma idwa ni gisom mang'eny mondo koro giyud duoko maber. Koro janyuol nyaka donj kanyo. Kaluwore gi mano bende, en ting' mar janyuol mar konyo nyathine mondo bed gi mise motegno e skul modonje no. To kadok mana e point ma wacho cha mokwongo cha, en ni en janyuol emonego kony nyathine mondo yie gi skundno. Ineno. Nikech weche mag yie gi skul kendo gero mise motegno malame ka wuoyo kuome ka, en ni timore kod paro. Gimoluongo e dho kisungu ni attitude. Nyiso ni janyuol nyaka bed ng'at moro manyalo wuoyo gi nyathine maber. Seche mangi tero nyathini ka koro wacho ni sani wadwa neno gima timore Kisumu Girls. Seche mangi setero nyathini cha, nyathini nyalo donje skul no, to kako neno skul oneno ka en wach mopogore. Ting'e ni seche min kode no, inyalo wacho kode achiel, ariyo kata adek. Nitiere nyithindo moko madhi e skul, to skul moluonge no okodwar. Nyabedo nyathi oluonge e skul moro nyabedo kata kaka Kapsabet Boys. To en skul moro madwer no dhi. Nitie mana bathe kacho oluonge kata Kaimosi, kata oluonge skul machalo nade, kata oluonge kata Chula Imbo, kata nitiere kumane. To nitiere gimoro modwaro ni mondo tim. E gigi te modwaro ni mondo tim, to skul moluonge okodwar. Lokruok mar paro no inyalo ketne yo machalo nade mondo yie, nikech wacho ni mondo michak timo maber e skul, nyaka yie skul moluongie no. Nikech timo maber chako mana gi change attitude mari ne skul. Paro ma in go marach mar skul moluongie no dhi konyi mondo ibed e skul e yo makare. Kaito mana range, paro no nyalo biro kuom ng'a. En kuom janyuol, jopuonj koso nyithi skul wete modonjo kanyo. Lame kaito an aduogo giri Victor. Ero kamano ahinya. Paro no wuok kuom mokwongo ripo wuok kuom nyathi. Nikech en ma wach ni ochome. En ma wach mar somo ni ochome tir. Matiende ni ka ok ochung' motegno, kong'ikni to gik mang'eny biro kethre. Omiyo nyathi nyaka chope okang' mofwenyo ni nitie gik moko ma are beyond our control. Ngimani ok wanyal control gik moko duto. Ka waseng'eyo kamano, to wa reconcile accounts, wayie piyo piyo. Mwawacho ni okay, osetimre kama, asto oloko pache ni gimiluongo ni change of attitude. Awacho ni okay, mai kaka weche chal, koro ayie ni adhi skul ma oseluonga ni, kata adhi skul mosemiya ni, nikech jopuonj bedo itiego e yo machal. Jopuonj itiego e yo machal, kendo infrastructure mar skul bende almost gin the same. Tene ni kaparo ni osewuok from nyathi, tibo yudo ni yot mondo nyathi o achieve goals mag somo. Number 2, uwuok kuom support. Kaka wageno ni kaka nyithindo donjo kawuono, ok bichaka puonjo gi topic 1. To wageno ni skunde mopogre kaka gijatimo, gibiro bedo gi conversation. Mondo gi stabilize nyithindo, mondo ngi gi temperature gi weather mar school piyo, mondo somo chakre. Lerana ne nyikwa Ramogi Ajwang', un kachiel county Kalame kod Victor. Piny Kenya kirango sani, resources mwacho kata gigi monego bed ni chwalo weche gi mag somo. Iparo ni giromre skunde gi duto. En ang'o ma jok moko wacho ni wada dhi Kenya High, wada wuok kae, wachoma Barogwal, kata wachoma
kudho mix secondary school mantie gwenge ma Kisumu. En ang'o miyo iwacho ni resources gi chal? To nitie nyaka sani skunde moko makata mbui mano mar internet ni gionge go, stima gionge go skunde gi. To gita gintiere kata gitimo page achiel. Resources gi gibedo e yo machal kendo itiyo kod yo makare giduto. Mani nikech iwache alafu awinj wache Patrick Lamek. Gima achiel kuom gino madwa wacho en ni Professor Ngire nyocha wacho gimoro Ngire George Magoha nyocha wacho moro maber ahinya ni oparo ni e kinde mabiro kata wach mar bedo gi odiochieng' milande performance mar nyithindo ni kaka nyithindo timo penj uripo rum koro achiel madwa wacho en ni skunde ni categories mopogre opogre. Wan gi national, wan gi extra county, wan gi county schools, kendo wan gi skunde moko ma bende chako kalure gi initiatives mag je community. To iyudo ni adier nyalo bedo ni gik moko matin onge kage kacha, but the truth en ni waseneno skunde ma onge kata laboratory. Waseneno skunde Kenya ka ma gionge laboratory. Gionge kata mana office malongo kata staff room. To kidhi skunde go tiyudo ka results owuoke. Mano koro ng'isa ni kara results okuchung' ahinya e weche mag infrastructure. Results ochung' kuom an ikruok mar pacha number 1 kendo ikruok ni japuonj mapuonja kani en japuonj manigi nyalo kendo nigi tiegruok mowinjore manyalo puonja mondo atim nade atim maber e somo mara. Kamano e kinde go tema ji somo Victor. Thuolo ni te nitiere jal mase luongo kae yo malach. Janyuol, nyathi sikul kaachiel kod sirkal. Kitemo rango gi mane penjo mapenjo Lamek no podi ka wantie kanyo. Resources gi duto ok girome sikunde gi. Duoko tineno ni mondo bed maber e thuolo gi te. Kirango lokruok mar paro mondo duoko makawagi obi wuok kuom jok mage. En wach malich ahinya ka iwinjo ka wawacho kuom joma nyalo konyo nyithindo mondo odonje skul. Ahero gimoro mwawacho gi Lamek, nitie gimoro mwaluongo ni form 1 plug-in. Iso ni sama form 1 donje skul cha to chalo ka gima ikonyo gi mondo gidonje skul maber. Ineno. Koro mondo gidonje skul maber ok en mana ni seche mangi donjo cha twachako mana gi puonjo. Ineno, wapuonjo biology, twapuonjo chemistry, twapuonjo kwano. Nyaka bed ni wan kod weche medhe tim programs twak makende ineno makoro idhi kete skul to nitiere kaka gitime e skul gin giwegi. Ineno, gichako gi form 1s go, jo klas 9 go. Aeto nyaka bende giluong jonyuol. Nikech jonyuol nyaka kony mondo ng'e ka chakore ka gichako gidonjo giroko ka nyithindo gi form 1 kama klas 9 kama ang'o monego bed ni gitimo. To koro seche mango oluong jonyuol no ok en mana skul kende ma biro konyo gi mondo ging'e tijgi. Mano kore kama koro skul luongo ng'at moro machielo bire skul mondo wuo kod jonyuol. To ok odhi mna wuoyo gi jonyuol, odhi wuoyo kod kite adek go. Kech ineno ochalo kaka tedo. Ineno ochalo kaka watedo e kendo kacha. Ineno ka ntiere kite adek mondo sufuria obed maber. Gima Lamek luongo ni stability cha. Dwaro ni koro janyuol nitie, japuonj nitie, to nyathi nitie. Ineno. Aeto seche mango wacho ipenjo wach mar bedo ni resources okromre. Iyudo ka skunde gi kwa ng'iyo mos. Ineno ka skunde ne wan kod skunde mag national manochako ka. Ineno kama koro wantie gi alliance gini. Aeto nitiere bang'e skunde moko manyocho ket national. Ineno ka skunde gi in terms of resources ogiromre. Ineno. Aeto koro wan kod levels go. Wacho ni wan kod national, extra county, county, sub county. Koro gimatimore en mana kaka bende wachalo e ngima ka. Iyudo ka kaka Nyasaye omiyo wa mich. Iyudo ka mich momiyo Cleophas Oluoch okrom gi mich momiyo Lamek Tala kod momiya bende. Koro gima en onego watim en ni ka waneno ka ntiere gik mang'eny ahinya Kenya High ma onge kudho secondary school. Koro en ni wang'iyo ni bende nitiere bare minimum. Yani gik mantie onyalo bedo ni gitin
lakini ginyalo kelo results gini school ineno kaka koro inyalo yudo ka skunde moko ni kod laboratories adek gin gi laboratory mar physics chemistry kod biology to school moro kama nasome nyamnini ya secondary school yala ne wan mana gachiel ineno to achiel no emwasome biology emwasome chemistry te mwasome to kanye mun wakale page ineno to ang'endi laboratory mantiere kaka koro Maranda ok rom gi kaka mantiere nyamnini ineno to nyaka koro wayie mane miyo koro awuoyo kuom nyathi kodonjo kama nyaka wa invest programs madhi loko pachgi kendo mondo ging'e ni America nokogero America but jo America nogero America ineno kowuoyo kuom America ma en ranyisi maber kuom pinje joma ogero America gin yawuot America madito ineno Abraham Lincoln wuodwa Barack Obama mage jomogero America koro nyithindo ikodonje school nyaka lok pachgi kendo nyaka ng'e ni gine magidhi loko skundego to ka gikalo page bende resources moko dhi biro kamano ineno wach mara laboratory mana kwa tieko neno gi laboratory di gine mari so and of course an good Maranda koro Maranda kaka Victor wachono Maranda ne wangina ahinya ne wan gi laboratory I think more than 3 yeah mano kukero nyaka computer lab Edhuolo makamano dakika adek kende kosekalo saa 4 mar okinyi waka uyueyo machuo ka waduogo wadhi penjo nengo mar ngima masane oidho jonyuol yudo pek e yo machalo nade nikech nitie mago mosedhi e sikunde wayudo nyaka ote ka nitiere jal mano nuoyo penj mara KCPE kendo yudo max mano maromo 336 to penjore ni max makora asedo nanuoyo adonje sikul e yo machalo nade nikech mago te timore nikech nok mar omenda uchumi mamalo modhi e pinywa mar Kenya kendo nengo mar ngima moidho waka uyueyo masani ka waduogo ang wadhi bende ir nyawadwa Joyce Oduor mondo konwa gigo mapod timore e county ma opogore mana e Ramogi TV med mana kete ka ma en mbako romo kikidhi mabor Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Ang'eyo ni anatimo richo maduong' ahinya to onego adhi mondo akwaye ng'uono. En ang'o momiyo nigo mana widwa kar biro chuno ni mondo itim gimoro en ka ok itimo gimoro amora mapiyo piyo sani wan mibiro twewa. In ni dwaro ni Thapki mondo kik ng'e ni ibe jaricho shradha nikech ni paro ni Thapki biro ng'uono ni bang' ka oseng'eyo gimoro amora mana watimo kodi. Mae gimok nadwa mama sani koro lokre koro ero Thapki. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
Mana kamano nyakwa Ramogi Ajuang kaka pile e chenro mar mbako romo wabedo kod thuolo mar tudore kod reporters magwa mayudore kod gwenge ma pacho kae ni mar mondo mi jopiny bende ochwala duon gi kotudore kod thuon wach ma bende watwake ka ukinyi makawuono kata odiochieng' makawuono watwako tudore kod jo form 1 donjo e skunde mopogore mag sekondar mayudore e pacho ka. Gie thuolo ni wadwa dhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu mondo watudre kod reporter marwa mayudore Kisumu mano Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo, ichiew nade Kisumu kono? Inyalo ng'isa ni itudori kodwa ka intiere e skul mane to chenro mar jo form 1 donjo e skul no chalo nade odiochieng' makawuono Millicent? Hero kamano inya Joseph nini Joyce sorry achiew maber boma ma Kisumu kaendi ka wan achiel kachiel skund sekondar mar Kisumu Girls kuma bende waneno ka chenro mag rwako jo klas 9 mondo mi ochak somo mar ayanga mago jopuonjre manyocho timo penj mar klas 18 dwe mokalo dhi nyime maber mana kaka inyalo neno toka kanyo chenro osechakore ayanga kendo kwan jopuonjre kod jonyuol ma bende osemolo e kar somo ni endi kwan gi ni malo ahinya. Wan kaendi kaka inyalo neno ka nitiere jonyuol ma bende rito mondo mi oluongi kacha ka bende toka kaendi nitiere jogo ma bende oseluongi ka awinjo ka iluongo gi achiel kachiel ka namba iluwo namba 1 2 3 to idhi then gidonjo ei hall ei kaendi kuma bende i-register gi kasto bang'e no endi to gidhi chien kachicha kuma bende indiko negi kendo imiyo gi uniform kata gigo ma winjo gi tigodo ei sikul kaendi. Kapok alero ni mathoth adhi achiel kachiel ir jonyuol ma bende ne wan kodo kaendi ma bende dwa loso mondo wang'eni to chenro ni chalo nade kaka wanyalo paro ni tam mokwongo mar 2022 ne jonyuol ne ywak ahinya nikech ndalo no ngima Kenya noridore ka nengo gik moko noidho malo nengo wuoth noidho malo mano miyo jonyuol ne kadhe matek ahinya mondo mi ne girwak nyithindo e skul. Wadwa ng'eyo ni to wang'ni kata masani jo klas 8 donjo ni kaka wang'eni igani endi wadhi bedo gi jogo madhi timo penj nyadiriyo igani dhi bedo penj nitwejo iga ma bende penj dhi time nyadiriyo mondo mi wadoge kalenda machon mar somo kaka ne wadhi kane pok corona odonjo e pacho kaendi. Mana kamano adhi tere achiel kachiel janyuol mondo wachak gi pimnwa ni to chalo nade chenro mar rwako nyithindo e skul tamni endi kata dwe ni endi chalo nade nyaka ne gichaki kore nikech kwa yudo ni kokale migawo mar somo mago anyocho lando ni onge nyathi manyocho timo penje klas 8 ma bende idwani one e dhot ma janyuol mayud ka oketo nyathi e dhot janyuol no inyalo twe mater e rumand mondo mi oler gimomiyo nyathino ni e dhot kaka nwang'eyo ni Otis rwako jopuonjre mag jo klas 9 ma wang'ni kaka 100% transition tiende ni giduto oyienegi mondo mi gidonji kata bed ni janyuol yuto ne ni piny kata yuto ne ni malo otim winjruok kod skul ma oluonge nyathine kata koponi onyalo chudo mos to chudi to nyathi oyuang' thuolo mar somo. Mana kamano machiegni ang' nachak kodi mondo iler na nyingi then inyisa ni to kelo nyathi chenro mar rwako nyithindo chalo nade nitaanza na wewe then utuelezee moja kwa moja kuingiza ni watoto shule admitting girls here, how is it, the challenges? I think so far so good because I was here at 6 in the morning and the exercise started at 8 and nimeona sio mbaya, kila kitu inaenda shwari. Nilikuwa mzazi number 7 because they were giving out numbers. Nilikuwa number 7 na mtoto wangu alipita vizuri na akaitwa kwa hii shule na nimeifurahia. The exercise is going on well. Parents are happy, even the students are happy with the school. The organization is so well organized. Venye ulikuwa unajitayarisha kuleta mtoto wako hapa, ni changamoto gani uliyapitia wakati ulikuwa unajitayarisha? Unajua saizi tuko wakati mgumu sana huku nchini, kila kitu imeenda juu, maisha. Wewe ilikuwaje na wewe ulikuwa na plan, unaona mtoto wangu anafaa aingie shuleni aanze masomo yake, yako ilikuwa ni gani? Challenge imekuwa ni uniform because nimeona uniforms they are a bit high. Sababu kuna specific place tunafaa kununua uniforms na ukienda hapo unapata kwa kweli bei iko ghali kiasi kulingana na wazazi, na unaona hii mwaka ni mwaka fupi sana, ni karibu miezi 6 na form 1 itakuwa imeisha. So tumeenda hapo unapata the fees is okay but the uniforms the prices are a bit high for parents. For normal parents the prices are high. Hiyo ndio changamoto nimeona.
So wakati umefika hapo ukapata bei ya uniform imeenda juu venye ulikuwa unatarajia, how have you curbed that challenge to make sure that your daughter has got an admission here and start her schooling in this school? Kwangu mimi naweza sema nilikuwa nimejitayarisha, sababu mtoto wangu alichoose shule, nikafanya googling here and there, nikapiga simu hapa na nikaelezewa how to go about it. Nikaenda mpaka kwa ile duka, nikaambiwa hiyo ndio bei, lakini najua ni changamoto kwa wazazi wengine ambao hawajiwezi, lakini mimi nilikuwa nimejitayarisha. It was her second option and she was chosen here and I'm happy about it. So what can you tell those parents that unasema ni changamoto kwao, sababu unaweza pata alikuwa amejiami na school fee, then kufika hapo anapata bei ya uniform imepelekwa juu na pengine hakuwa amejitayarisha vilivyo venye wewe unasema ati you were ready for anything? For mimi naweza ambia the Ministry of Education, especially the CS, angalie maneno ya uniform. The uniform is very high. Sababu unapata una spend almost over 30,000 kwa uniforms. Kwa hivyo sasa hiyo ni changamoto kwa mzazi mwenye alikuwa na pesa kidogo, itakuwa changamoto kwa wengi. Hata najua kuna wazazi ambao watoto wao hawatafika leo shuleni sababu hawana uniforms. Lakini ninge challenge the Ministry of Education iangalie maneno ya uniforms. That's a challenge to many parents, and nimeona shule mingi pia ni complaints, the same complaints. Many parents are complaining the same. So hiyo ndio challenge ningewawekea Ministry of Education. Alafu before nikuache, bei ya mafuta humu nchini ilienda juu. How are you people finding the transportation fee from one place to another? Pengine let's say for example umetoka uko Northeastern kuleta mtoto hapa, mambo ya transport na nini ikoaje? Mambo ya transport ni changamoto sababu saa hizi tumeambiwa na ministry on 26th watoto wanafaa waende nyumbani for midterm. Wangu anaishi Nairobi, so I'm looking for ways in a way that anaweza ishi labda kwa relative. Unaona hiyo pia ni changamoto, kama sisi wazazi inafaa sisi wenyewe tuishi na watoto wetu. Sasa unaona ni 3 weeks tunaenda midterm, alafu 1 month anaenda kufunga shule, na transport from Nairobi to Kisumu is around 1500. So you see mtoto hawezi enda siku 2 na anarudi tena. Hiyo ni changamoto, hiyo ni changamoto kubwa sana. Serikali inafaa iangalie hiyo mambo ya mafuta sana, sababu tunaumia sana wazazi, especially wale wazazi watoto wanasoma mbali. Okay, maneno ya mwisho kwa msichana wako? Maneno ya mwisho, I know you can do it, you did it so well, and you promised me you'll do it well. Viona Busolo, promise me you'll get an A in Kisumu Girls. Thank you so much. Mana kamana dhia achiel kachiel janyuol machielo mondo mi embe olernwa ni to gin chenro marwa konyare e skundi ni endi chalo nade machiegni ang ni chak na gi nyingi king'iyo kamera kacha mondo inyiso ni chenro dhi nade nyaka ni chak to ni chopo kasadi. Nyinga en Jacqueline Atieno Mombo. Chopo ka irigo saa 11 gokinyi. Ta wayudo ka chenro dhi maber namba beach, kendo ayudo ka olosnwa mpango maber, kwaneno pek moro mak mana ni kalure kod wach pek mar transport mondo mi wachop ka wan kod shida, kendo ne chuno ni nyaka ibed ir relative ni moro eka mondo mi ine kinyalo chopo school chon mondo mi yud time. Marariyo kopogore gi wach transport, bende nitiere pek moro amora miserado godo e yor temo mondo mi rwak nyathi e school ma kano land kod migao mar weche somo? Pek na wayudo kabisa kalure kod wach ma uniform gi gik mani dwaro e school. Opogore kod kaka wasebedo kwa tero ga nyithindo every time and then, nikech ndalo mokadho ni nyalo yudo ka school fees, uniform giketo Sh8,000 kata 9 tiyudo gik moko te. Kawuono no laro 34,036 maka ionge godo to kaka nyathi nyalo donjo school ne onge. Koro miyo ne waneno pek seriously kalure kod wach mar uniform gi gik ma ibiro tigo de school. Ero kama na inyamana katie kwa ngomo gik minyalo nyiso jonyuol weteni mabende rado gi peko, nikech ing'eyo ni lwedo to okromre. Kasto gi wach mogik minyalo miyo nyithindo mabende obiro some school ni ka iriwo nyari bende. Wach mogik manyalo wacho ne jonyuol wetena mabende koro sani neno pek kaka ne waneno pek, wanyalo wacho ni mondo mi wajiwre urajiwa mondo mi ka Nyasaye nyalo yie piny to sebedo kamano onge kaka wanyalo loke. Mana ka Nyasaye nyalo yie ma jowa gi jotendwa gi oyudo ka nyalo loko nwago odogi chien matin. To ka pod pek nitie to wan jonyuol pod angnwa tema iyudi giri mo minyalo timo, at least manyalo miyi yuto moro manyalo miyo ka nyathi dhi school tiyudo gima nyathi kaka inyalo konyo nyathi. To beta ni beda ni rito
miyo wabedo kod pek wan jonyuol sana sana joma mine ma ok oyudo gima tiyo. I'm just a business woman matiyo mana tichne mar lwete e kanyalo yudo gimoro manyalo konyo godo nyathi. Koro an jiwo jonyuol wetena ni gin bende gibed kamano. Mar ariyo, kuom nyithindo mwakelo skul, ne watemo ywayo itgi ni ka ginyalo yie to mondo mi gisomi motegno ka gineno ni jonyuol osebedo kod changamoto mang'eny mag fee gi gik ma kamago. Giti matek ma ka giya ka e Kisumu Girls ka to giya e gigi miluongo ni at least makata kodhi e university to chako ae kod gimoro ma ok no dhi tugo omako iche katikati maonge gima nyalo mikonyo koro janyuol, miyo janyuol chunye bedo malit ahinya. Erokamano ahinya Joyce, kaka isewinjo ni endi kendo wang'eyo ni ma endi in an alumni mar skul ni endi kendo ni skul ma bende golo nyithindo kod duoko maber mokalo. Mana kaka janyuol go osewacho ni gikwayo hawi maber ne nyithindo mondo mi gidhi mbele gi tim matek kaluwore ni jonyuol kale matek mondo mi ginyal keto skul kata klas otiko mana kaka ogol chik ni kawuono nyithindo duto te owinjo beni odonjo e klas otiko ma ok olewo. Ka kamano taduoke studio nyakor Mogajong mondo idhi nyime kod twakwa ma kawuono ma bende wang'iyo kaka chal mar nyithindo manotimo penj dhi ka irwakogi e klas otiko mondo mi gidonje okang' machielo mar somo. Erokamano ahinya Joyce, an kuomi. Millicent, erokamano ahinya. To kapok aweyi mar mondo mi idhi ing'i kata kaka chenro dhi mbele skunde mamoko, jatend migawo mar somo e pacho kae Ngire George Magoha yande ogolo chik ni jopuonjre moko kata jopuonjre madonje form 1 kik dhi gi gik moko kaka rim mar photocopying papers, nitiere kanyo hockey stick, nitiere kanyo nyaka kwer ma yande wacho ni jopuonj kik ng'is jopuonjre mar mondo mi odhi godo. Kisumu Girls kanyo kuma entiere bende neno ka weche makamago ok okete list mar jopuonjre odhi godo e skul kose oyo. Erokamano ahinya Joyce, ka wan kaendi kaka wamedo ng'iyo Kisumu Girls kaendi kata kateri achiel kachiel i jogo ma bende oseluongi mondo mi obed e line, inyalo ng'iyo ka onge gino magiting'o. Gimoro amora mane jatend migawo mar somo mano George Magoha nokwero mondo mi nyathi kik ting' ok giting'o, kendo nwanyalo go kod gimbaka ginyisowa ni onge gino manokwer magiting'o e ataro mar chik kotenore kod weche mag donjo e klas ochiko mondo mi ginyal somo. En mana otas kaka nukaw nyingi gik manondikni bang' ka gisedonjo ka mineno ka wamenyo ni endi to gidonje hall kaendi kuma gibedo approve kod jotelo kod jopuonj mochung'ne admissions madhi nyime kaendi. Bang'e no ka giya kanyo ka opuodh gigo duto te mane idwari godo to gidhi mbele kuchocho kuma bende mbele kanyo ipuodho mana uniform miwinjo ka jonyuol ywago ni bechgi oidho malo no endi mondo mi nyithindo ochak somo. Gimoro amora mane jatend migawo mar somo George Magoha nokwero ni nyathi kik bi godo, onge nyathi maneno ka oting'o kaendi nyaka ne wadonj kaendi gimoro sa 3:30. Millicent Adhiambo, kendo wabiro medo tudre kodi mar mondo mi nyiswa kaka chal dhi mbele skunde mopogore opogore. Nyako Ramogi Ajuang mano ne reporter marwa mawuok e county ma Kisumu mano Millicent Adhiambo ma bende nyisowa kaka chal mar donjo e form 1 dhi mbele mano e skul mar Kisumu Girls ma yudore e county ma Kisumu. Jo form 1 donjo e skunde mopogore opogore e pacho kae kendo weche makamago wabiro kelo ni kuku koda katien gi e kinde ma wayudogi. Kata kamano Nyako Ramogi Ajuang gi thuolo na dwa duoki achiel kachiel nyaka ir nyawadwa Cleophas Oluoch mar mondo mi kata kamano kapok wadhi ir Cleophas Oluoch wachako wandunyo ng'wech wadhi nyaka county ma Mombasa mondo watudre kod reporter marwa George Aoko. George Aoko ichiw nade county ma Mombasa, tinyalo ng'iswa ni nitiere skul mane to chenro mar jo form 1 donjo e skul no chalo nade okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Kawuono kaunti ma Mombasa oru ka ng'ich kendo koth osebedo ka chwe, koth nochako chwe nyoro kendo chwe otieno mangima manyaka sani pod onyidho, to kata kamano chenro madhi mbele pacho kaendi pod dhi mana kama kawaida. Kawuono waluwo ndach wach jopuonjre dok e skul mag form 1, kata kamano kama ntiere ni antiere e skul nyiri mar Star of the Sea kuma e hall mantiere kawuono ni en kanyo ma jopuonjre madonje form 1 kawuono ikawe kata irwakogi e skul kawuono, ing'iyo details magitimo, ing'iyo ni to be marks mane giyudo gin mago ma skul noyiero, gin ni jopuonjre wuon mane jopuonjre oyiero, to jonyuol mobiro kodgi bende irango wach school fees to gi gik mamoko ma iwacho ni kopo ni nyathi biro e skul gin gigo monego bed ni obiro godo. King'iyo kwan jopuonjre mobiro kaka sani endi kaka japicha marwa nyalo nyisi ni ok ging'eny ahinya, to
jomoko wacho ni samoro nyalo bedo ni en wach mar uchumi, jomoko wacho ni okay because en odiochieng' mokwongo samoro chenro ni biro dhi mang'eny, koro king'iyo kaka ineno toka kanyo endo mage kwan jopuonjre ma kawuono odonjo kae. To kata kamano nitiere gima kuom jonyuol ma bende ne obiro kaendi okelo jopuonjre gi ka wacho achiel ariyo adek ewi chenro mag kawo jopuonjre odiochieng' ma kawuono ni. Moko ywak ni uchumi no odwaridore ahinya, moko koni gidwayo ni mondo mi omigi thuolo matin. To kata kamano we awuoye gi achiel kuom jonyuol mokelo nyithindgi e skul kaendi to onyiso ni to en ang'o mokele ka. Suda machiegni kae kato nyisa ni nyingi en ng'a to iya kon mane. An iluonga ni Jojo Tiena Gumba, adak Likoni. Nyathina nonego bed ni donjo e skul kaka kawuono. Jocho somo Likoni JCC Junior Academy. To kalure gi hali mar uchumi, biro kwa nafas mondo miya thuolo matin mondo adhi aikra maber korka bi akele. Hali mar maisha obedo katek. Weche mag Covid nomiyo wadok chien e yore mag uchumi, to dwero bende osebedo yo matek nikech itemo dwaro to ok yudre kaka onego bedi. Koro omiyo gik ma idwaro e skul, requirements ma idwaro e skul ging'eny, koro omiyo ok ne ayudo thuolo maber mar ikruok maber mondo atim ang'o, mondo anyiewgi kaka gidwarre. Koro mano emomiyo abiro kwa nafas mondo miya ndalo moko matin mondo aikra maber korka kel nyathi. To koro jopuonjo nyisi nang'o to kwayo ni bineno, jopuonjo nyisi nang'o kwayo ni mi chiwo negi be ineno ka girwako parono? Girwako parono to gimiya mana ndalo achiel kende nikech nyithindo onego bed ni donjo tarik 4 kawuono, to an ginyisa ni gimiya nyaka kiny tarik 5. Koro kang'e kaka biro timbre, lakini adhi temo kaka nyalre mondo ang'e kaka nyalo timo mondo nyathino bi odonje skul, nikech an gi higa mar mondo donji mondo som kaka jowadgi somo. Nikech ot kucho siko ywak, odwaro ni mondo donje skul mondo bobi osom kaka jowadgi somo. Kama na henya. Tupate mwingine hapa. Mami, labda nieleze tu pengine nini imekuleta hapa na hali ya leo. Tunajua wanafunzi wanaingia kidato cha kwanza, pengine maandalizi yako kama mzazi yamekuwa vipi? Nimekuja kumuingiza mtoto wangu. Jina langu ni Felicia Makando. Nimekuja kwa ajili ya kuingiza mtoto wangu shuleni kidato cha kwanza. Maandalizi hayakuwa mepesi kulingana na hali ya uchumi vile ilivyo. Kununua vitu vimekuwa expensive, uniforms expensive, upande wa vitabu hivyo. Hakuna kitu kimekuwa chepesi. Ni ile kujikaza tu. Sasa hata watoto wengine unapata wamepata boarding schools, lakini inabidi tunawapeleka day schools kwa sababu ya uchumi. Je, unaona pengine shule umejaribu kuelezea pengine mikakati wewe mwenyewe vile umeleta mwanafunzi wako, umekamilisha mahitaji yote ya shule ama pengine itabidi uombe muda kidogo, ama hali iko vipi kwa upande wako kwa sasa? Sijakamilisha kila kitu vile, lakini sasa bado sijaonana na walimu. Ndio niko pale kwa foleni nasubiri. Nikionana na walimu ndio nitajua kama kuna vitu vingine nahitaji kule ama wanaweza nisubiria. Pengine maandalizi tukimaliza tu, pengine maandalizi kwa jumla unaona yako vipi, wazazi na pengine kupeleka watoto shule? Naona leo ni siku ya kwanza, tulitarajia pengine ukumbi huo umefurika. Unaona ni kama masuala ya uchumi yameweza kutatiza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza? Yametatiza sana. Maana yake tungekuwa kweli tungekuwa tuko wazazi wengi, lakini kwa sasa tuko wachache kulingana na vile kulivyo. Uchumi umekuwa mbaya na sasa wazazi wengi wanatarajia kupeleka watoto shule, lakini sasa kumekuwa na mvutano. Unaenda madukani kutafuta vitu vyenyewe viko juu, sasa kunakuwa na uzito. Tuko na uzito sana. Asante sana. Wacha tupate mwingine pia hapa. Labda mzee wangu tueleze tu pengine leo tunaona wanafunzi wanajiunga na kidato cha kwanza. Maandalizi kwa upande wako kama mzazi umeona yako vipi? Kwa majina naitwa Ibrahim Kasim. Kusema kweli maandalizi ya kuingiza kidato cha kwanza yamekuwa mazuri, lakini upande mwingine ugumu wa maisha ndio unatupeleka mbio kama wazazi. Kwanza upande wa gharama ya maisha imekuwa juu, vitabu vimekuwa juu, uniform pia tunaambiwa tumekuwa juu, hata kuingia kwa shule sasa pia tumeambiwa mpaka tulipe fees ndio tuingie kwanza. Na pengine ukiangalia wewe kama mzazi, je, unaona kama umejiandaa vya kutosha, yale mahitaji yote yaliyokuwa yanahitajika umeweza kuyatimiza labda? Nimejikakamua lakini sijatimiza yote mpaka sasa. Kwa maana mpaka sasa natakana nilipe school fees na school fees bado sina. Kwa hivyo maandalizi yote bado sijatimiza. Pengine ombi lako labda kwa wazazi, manake kuna wengine wanahisi kwamba wamebanwa kimaisha, wangependa labda waruhusiwe wanao waendelee na masomo wakamilishe baadaye. Labda wewe kwa mtazamo wako pengine ombi lako ni lipi labda kwa walimu? Kwa walimu ninaomba tu watupatie muda, kwa maana kutupatia muda ndio tutaweza kujiandaa na mambo yote yale ambayo tutakuwa tunaweza kuyafanya kama school fees. Kama sasa kama mimi ile pesa nimetumia mpaka nimeishiwa. Sasa tunaomba tu ule muda tupatiwe ili tuweze kujiandaa zaidi. Tupatie muda.
Shukran sana. Mana kaka janeno marwa iwinjo mago mana moko kuom jonyuol mokelo nyithindgi kae. Moko kuomgi wachni ochunogi kelo nyithindgi e skul mar day ni mar ok ginyal garama mar dhi e boarding. Ka moko kuomgi bende ochopa kae mana mar kwayo jopuonj mondo mi koyie to migie mana thuolo matin gimed mana menyo mondo mi giyud school fees madwarore to gi gik mamoko monego beni gikelo e skul mondo mi nyithindgi odonji e form 1. Kowuok e kaunti ma Mombasa ne Ramogi TV, an George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Nyakwara Ramogi Ajuang, mana kaka isewinjo mago mana paro mag moko kuom jonyuol ma bende yudo pek e kinde ma gitero nyithindgi e klas 9. Ka kamano Nyakwara Ramogi Ajuang adwa duoki achiel kachiel nyaka ir nyawadwa Cleophas Oluoch mar mondo mi odhi mbele kod twak e chenro mar mbako romo. Cleophas. Erokamano ahinya Joyce Odur kuom ripot machalo koda mano. To gima nyaka sani gigi te timore wantiere ka achiel mondo mi watang' ni chal mar wach gigo te matimore e sikunde mantie pacho kae kotenore koda donjo mag jopuonjre e klas 9 ma opogore. Nitie ote ma wuoro kendo daka uthuolo ni mana mondo mi wasomgi achiel kachiel kaka wamedo mana yudogi ka. Wantiere achiel kachiel e Facebook kacha, inyalo yudowa kendo miwa pachi ka SMS line marwa en 236000 ikonowa ni chenro mar donjo mag jopuonjre e klas 9 gin mage. Kae wantiere kod Sara Singa, aneno maber Minzoni Akan Kalangi, aneno maler kantiere gwenge maka magi. Wantiere gi Engineer Lazaro Kanyamboko, wacho kanyo ni Cleophas aneno ka welo temo lero weche somo maber ahinya. Wacho ni research masetimo en kaka ni yudore ni rieko bende bedo mana inherited. En gima luwo kodhi moko nitiere makata itere skul man kod resources te to kata som maka upi kod besin nyume tiende. Wacho ni isom kinyumo pi, inyumo tiendi e pi mane besen. Wacho ni tiende nyaka rupiny to koro iketo kae. Erokamano. Wacho ni osom mana koso tiende e pi nyaka rupiny to podo fail tu. Wacho ni moko to kata iter mana kudho primary. Wacho ni mano kantiere skul. Wacho ni kama wadwa Eric Kanyambok puonjoe kama onge resources to timo mana maber. Gini nitie mane kodhi Lamek. Of course kodhi bende nitie plays a role. But ang'eyo ni king'iyo kaka oket somo mar sekondar ng'ata nigi chance mar chako. Ng'ata nigi chance mar chako nikech ichako from the word miluongo definition. Ibo penji ni to biology en ang'o. Timi explanation. Ibo penji ni to kwano en ang'o. Ting'isi ni kwano en magi. So I believe ni kata ka obedo ni jomoko wuok e kodhi ma ok ma joma riek ahinya, but because of the way ma education osebedo modeled, ng'ata has a chance. Kata onumu machal nade, gima ber nyalo wuok kuome. Victor. So that is it. Victor, gini tie kodhi koso iwacho ni nikech nitie jok moko ma samoro wacho ni nyaka sani gik mantiere jogo ma donjo e sikunde. Wacho ni ka in e kodhi moro ma ok mak gik moko mapiyo ahinya nyaka mano gigi timore nade. Iwacho ni konge kothu to ng'ato wacho ni awerago nikech gima japuonj penjo kata puonjo ok awinji. Koro gima timore ni joma osomo weche mag pach dhano iluongo ni psychologists wuoyo kuom gik moko ariyo. Nitie wach moro miluongo ni nature kod nurture. Koro nature en kami ae kothi en nature, heredity. To nurture en alwora ma intie, environment. Koro yudo ka ng'ato nyalo bedo ni nigi shida mar nikech koro weche mag kaka kodhi no nyalo bedo nen weche mag gina rem ma anyuola nigo, lakini kata ng'ato bedo mana gi rem mana kane Lamek wacho cha to donja e skul maber to pache liw, pache ni kare, to bende skul nigi chenro madhi konyogi. Ng'ani wuok maber bukal penj neno. Ting'eni kalo penj ok wach mana nen yudo A plane. Ineno ka koro sani mondo ji odonje e university en C+ and above. Koro ka ng'ani ne en ng'at moro ma ok mak weche to donjo kacha gi paro maber to jopuonj bende konye. Kowuok gi C+
dongo tima kare. Otimo kare. Gini wach mar kodhi en adier kose mana paro ma dhano nitiere go, Victor? En adier nikech dongo iwinjo ka wawuoyo kuom weche mag nature, heredity, kodhi kod nurture, environment. Mano gima joma osomo weche mag pach dhano wacho. Psychologists wacho ni en adier. En adier. Iye gi mano Lame? Iye gi mano nikech Nyasaye kochweyo wa to miyowa nyalo mopogre opogre. Jomoko nigi winjo mapiyo kabisa, jomoko ni diere, jomoko ni piny kabisa. To mana kaka Victor wacho en ni ka in environment ma gima ni kuomi no nyalo bedo nurtured. Tilokri ng'ato manyalo kelo ber ne piny ma wadakie ni. So I want to echo that ni kodhi no bende play a factor. But we should not just be limited nikech why kodhi ma mok riek ahinya. Nitiere olemo manyalo wuok e kodhi machalo kama. Exactly. Mana kamano nyakora Ramogi Ajwang' thuolo ni ywak osebedo mathoth kendo duoko mosebedo ka yudo kae e ote machuok mosebedo ka wayudo kae. Nitie jogo maywak e weche mopogore. We asom gi mana kae Ramogi TV. Kik iwach ni ne gioro ote to ne ok wakale. Wantiere kan Bramiel ka Masara wacho ni atimo penj mar klas 8 to nayudo max 302 to pesa onge. Pod onge nyaka sani to pod akia kaka nyalo dhi. Owacho ni advice mane ma unyalo miya. Mano kachielo koda kon machielo moko kono nyi. Wacho ni ok anyal donjo sikul nikech pesa. Atim nang'o? Maka penjo kumantie kago mako penjo ariyo mowuok e ote wa mag SMS. Sani we owinje ng'ur ma jonyuol no bedo go e county ma Nairobi. Mano kotenore kod dok sikul. Mano kagiwacho kaka uchumi masani mar Kenya ni malo kaito gigo midwaro ni gidhi ke sikunde giyude yo machalo nade. Buge man godo kawa siling 7,000. Bende pod adhi dwaro moro pod onge. Gi rims bende pod ok ang'iewo. Koro ang'eyo ni pod odhi medore obed kata mana 8,000 gi 100 moko. Nengo mag gik moko medore. To pesa bende onge. Koro ni en chal maka gima waji kamua mondo mi nyithindo dhi sikul. Uniforms nego eko ondik ni kawe duka moro gi dukni 2 kende CBD ka. To dire awacho ni nengo chor mang'eny sana mopogore kata kaka wang'iewo gik moko kata e chiro. Ginyalo mana miyowa specifications to kod color. Kata ka en sikat titwang'e nang'o to color ne chalo nade. To janyuol nyalo dhi kawo kuma oparo. Nikech kama iparo samo ng'ato nyadhi twengo ni gi siling 600 to kuma gichiki ni dhi ng'iewo gino gi siling 1,500. Nengo mar ngima oidho. Lamek. Sani nitie gigo mathoth matimore makirango gigo matimore alwora mag jogi madonjo sikunde. Iwinjo sani nitiere dukni 2 mantiere CBD Nairobi ka ma sikunde te iro kanyo kaka nyimiorie. Kaunti ma Kisumu ang'e jogo mantiere kaka madhi downtown. Mago jogo nitie mana bookshop moro miorie. Nitiere kar nyiewo lewni miorie gi sikunde gi. En ohala machalo nade e kinde ma uchumi ma Kenya okethore kama? Wang'e ni uchumi mar Kenya okethre kendo jonyuol winjo matek. Lakini most of the parents masani tero nyithindgi kata mne form 1 gi kwang'iyo kama waae history marwa sana jogo mane osomo kinde nyayo inyalo yudo ni pek mane wan go kinde cha ne pek mane lit miwuoro nikech ne ichako from school fees to ne onge kata gimiluongo ni capitation. Nikech sani yudo ni ka nyithindwa donjo e school already nitie omenda ma sirikal oseoro mondo at least gichak go somo. Koro en wach malit ni ngima medre to koro onge gima wanyalo timo ahinya mak mana bet gi geno ni higni mabiro higa manyien. We must have hope that tomorrow will be better than today. Kama nigi that hope, so it means ni obstacles mwaneno sanigi, we can still be able to jump over them. Wanyalo dume wigi, mondo wane nyithindo donjo school in spite of the challenges, mondo gichaka. Then as kagise chako, I believe ni lokruok bro betie. Yes. Lokruok makamano, wajing mana ka uyweyo, to Victor kapo kwa uyweyo makamano, medwa mana lere wach machalo koda mai. Sani wala matimore bure Nairobi ka utenre kod weche go mag di school. Kache kod skunde matimo wala koda kembe opogore kinde mag jo form 1 donjo sikunde. Bago gin weche monego be ne timore nikech kane waikore mar tero nyithindo e klas 9 to jatend migawo mar somo ngire mago hanowacho ni mago gik ok onego timre. Ma jo tend school matimo kamano
gin joma miyo jonyuol kale weche matek. To kata kamano kotenore gi mano, en ni waneno ywak mar jonyuol kacha, to bende waneno ywak mar jonyuol kuom gik mondikigo. To koro en ni kaka janyuol, kaka Lamek wacho ni nyaka wabed gi geno kod yie ni kiny biro bedo maber moloyo kawuono. To ok inyal bedo gi geno tibet abeta e dhoot. Koro nyaka item matek, ichukri, iter nyathi e sikul, imany gima inyalo manyo, iter nyathi e sikul, imany weche mag basari, kaka sani nitiere weche mag elimu, scholarship, magiwacho ni gidhi piny nyaka 280 marks. Ma nyathi koyudo 280 marks tok nyal. Nitiere kaka koro inyalo konye. Kanisa konyo, ineno. Nitie jok ma bende oikore mar konyo. Kata mana joma nosome skudno chon. To mondo iyud konyno, en ni nyaka iter nyathi e sikul mokwongo. Nikech an kaka ng'ama nosomo nyamneni yala Siaya kucha, ok anyal konyo nyathi ma pok odonjo nyamnini. Kaen ni konyno onego mimna nyathi masomo nyamnini. Mana kimake gi kanyo. Ka waduogo, wateme manyo yo mopogore opogore ma wanyalo kawo mondo okony nyithindo mantiere e sikunde, kata madonjo e sikunde machalo kamano, kaluwore gi mago miwacho yore mag yudo omenda ma opogore opogore. Mano moting'o nyaka mago mag bursary kachalo mag CDF. Ka waduogo idhi miyo wach machalo kamano. Ka yo masani, ka waduogo chenro mar mbaka romo pod ni nyime. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kupwa ni laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Jana tadigi kidienje mopogre opogre, lakini wan sana puodho ka watiyo gi ansal. Production ne mar nyanya ng'eny, onyuolre mang'eny. Machozi yako mahali pake, maana yeye yupo asitimize ahadi zake. Rudisha huzuni yako. Zima na Gwanza Music Doctor. Unaweza kupata wimbo wangu wa machozi kama sikiza tuni yako. Unahitaji tu kubonyeza *812 *783#. Kuweka wimbo wangu wa machozi kama sikiza tuni yako. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machozi yako mahali pake. Nyakora Ramogi Juang, twak maka uono en twak manyalo wacho ni jonyuol nitiere kod mor ka nyithinde gidonjo e klas 9, kamoko bende nitiere kod kuyo nikech gionge omenda made gitergo nyithindegi e sikunde. En yo mane ma nyithindo moeo 1.2 dhi yudo thuolo mar donjo e sikunde mopogore opogore e pacho kae. Kaka nyo wantiere gi kwan mamalo ma nyithi skul madhi e sub-county, mago sub-county schools mantiere pacho kae, moeo 726 madhi chopo e sikundego mag sub-county. Gidhi donjo e sikunde giyo machalo nade, kamage mwang'eni moko kuom sikunde manotimo maber e thuolo mane piny mano klas 12 Form 4 KCSE ne ogola jumbe machuoka mokalo. Gigi te wayudo giyo machalo nade. Nakoni wantiere kod jolony e wechegi mag somo, ka wan kanyo gi Lamek Tala ma jalony e wechegi mag somo kaachiel kod mago mag career placement. Kama chielo bende wantiere kod jalony e weche mag somo kaachiel kod jandiko mano Victor Ochieng. Penjo mana penjo yawuoto nagi kane pok wawuok ka kendo kane wadhi e yueyo. Wach maduong' mar omenda. Nyithindo mathoth ok dhi e sikul nikech nok mar omenda
mane giyudi mar riwre gi skunde mane oluongi. Nitie mago mantie maber to ok giyudo thuolo mar donjo e skunde go. Nitie moko ma bende ok oluong kata e skunde, oluongi e skunde moko to gionge gi nyalo mar chopo gi kama chalo kamano. Lamek, achak kodi, yore magi nyalo tiyogo mondo jonyuol bende one ni nyithindogi ochopo e sikunde. Gima erokamano Cleophas, gima duong' madwa wacho en ni janyuol nyaka rama. Rama tiende ni wacho ni nyathina ni nyaka som kata koth chwe kata chieng' rieny. Kiramo kamano to already mano nyiso ni the level of energy ma idwa mondo itigo mondo ine ni nyathini osomo is very high. Tiende ni nyalo wacho ni e dala ma adake ni an gi bao, skund cha itede gi yien. Anyalo wuoyo gi japuonj mondo obi otong' bao ni, obi otong' yadhni mondo nyathi osom. Dala madaka ni wan gi puodho, wan gi rabolo, nitie skunde gi chamo ga pudding rabolo. Bende anyalo bet gi program ma kende mondo adhi awuo gi japuonj mondo an kar chulo school fees in cash, achul in kind nikech an gi rabolo, an ga lot. So nyaka wabed gi e piny masani dwaro gimiluongo ni innovation and creativity. Nyaka wang'i alwora marwa matut mondo wang'i ni nitie yore mang'eny mag nego paka. Donge? To at the end of the day, paka nyaka timne nade, nyaka tho. Jomoko nyume ogunia to dhi wite aora. Jomoko bende chome achoma gi goch e ot kama kata ogolo wang'e mogolo koke to yie kode ba nyaka timne nyaka tho. So wan gi organizations kaka Victor oselero ni mopogre mwanyalo help nitie. To gima duong' ahinya madwa nyiso ne jonyuol magonagi ni nyithindwa kik bed e udi. Nyithindwa mondo dhi e skul kionge gi chir mar chomo janyuol ini wuon, mar chomo japuonj ini wuon, kaw wadu, kaw jirandi, kaw pastor, kech pastors gin gi ability mar wuoyo. They are going to convince the principal ma nyathi nyaka chak somo nikech chako no e gima duong'. Koko chako to konye tek. Nyaka bede infrastructure ma support nyalo bire. Koonge infrastructure no kata e WhatsApp ma wantie nitie ote mikayo kage kacha mar organizations ma konyo nyithindo. To jomoko okaw gigi ka ok gingin gi gigi, gikaw ka gik moko ma moripo bed sambaza ka. Oyo gigi dwani kaw thuolo mondo ing'iye ni to gini wachang'o. To kok inyal interpret ni wuon dir ng'at machielo mondo omi sum wach sum paro mondo nyithindwa kik bed e udi. Ka sirikal oseketo wi pesa e wi nyathi ka nyathi mondo oyud somo. E gigi te Lamek kachel kod Victor kakurano kuomi iwacho ni kata mano muma maler ne jogo ma jokristo iwacho kanyo ni joga lal nikech gionge ng'eyo. Nitie jogo ma wito yo mopogore nikech gionge ng'eyo matut ma gik monego gitim e thuolo ni duto. Nitie kata muomno mar CDF machiwo bazari, mana guluno mar CDF ma bende osebedo ka chwalo bazari ne jopuonjre mopogore. Jonyuol moko onge kod ng'eyo omenda machalo koda magi kod mamoko minyalo bedo ni ng'eyo. Jonyuol gi nyalo yudo yo machalo nade kata yore magi ma ginyalo tiyo kuom chulo fee manyalo bedo ni obembo gi ka nyithi skul gi osedonjo e skul. Lamek oselero weche mang'eny kuom kaka janyuol nyalo chulo fees. Wang'eyo ni nitiere jonyuol moikore ma gin ginyalo chulo fees. To nitiere moko ma bende kale matek. Kaka an ng'ama nokonya ne en kanisa notera e skul. Ne gikonya ba yudo fees ba dhi e skul. Koro janyuol nyalo ng'iyo weche mamoko kaka Lamek nowacho ni seche moko skul inyalo dhi tiwuoyo gi japuonj maduong' to inyiso japuonj maduong' ni an gi chandruok ok anyal yudo pesa lakini an kod anyalo kelo oduma gunia achiel, gunia ariyo, anyalo kelo yien midhi tigo tedo. Ineno koro japuonj maduong' neno ka nyalo timo kamano. But iwuoyo kuom weche mag CDF mano Constituency Development Fund, mano duond bura ma untiere no. Koro ana jagem ntiere duond bura kanyo kidhi kaka Wagai tinyalo yudo kaka inyalo konyi. Ikaw form tidhi ijaso to itero kanyo. Nitiere bende ward
ward fund e ward ma intiere no kama ne waluongo ni councillor chon sani wan gi MCA member of county assembly gibe gikethne nitie ka gikonyo kata kamano to nitiere e sirikal mamalo nitiere gima waluongo ni elimu foundation momakore kod bengi mar Equity koro yudo ka gimi wacho no ma Ozea wacho ni joga lal nikech koso ng'eyo Isaiah wacho ni joga bende yore twech nikech koso ng'eyo koro ka ng'ato kong'eyo ka ng'ato ni kod lony to ochalo ng'at ma koro ok nyalo yudo konyruok kane wan gi Charles Odhiambo kowuoyo kuom duoko mar klas 8 ne wawuoyo kuom gimoro mawacho ni pach dhano tiyo ka mavul mondo mavul oti nyaka yawe to kiloro pachi to nyiso nok nyalo yudo konyruok mane gimo ne Lamek wacho ni kor janyuol nyaka kithni to nyaka manyi yo monyalo yudo go kony kata koth chwe kata chieng' rieny koro o explore na weche gi te nitiere wach mar kanisa no ing'eni mondo kanisa konyi nikech Lamek wacho ni pastor nyalo teri jayalo nyalo teri nikech en ong'e wuoyo wawacho bende ni kanisa nyalo konyi kaka an kanisa nokonya to ing'e ni mondo kanisa konyi nyaka beni isebedo ka in kanyo ineno to bende sama gikonyi no ok iwach ni koro en ratiro mari nyaka ibed ng'at mobolore mondo kanisa med konyi kaluwore gi mano bende en ni wawacho ni janyuol okith ni otem matek oter nyathi e skul donjo no maduong kose donjo to koro imedo paro imedo sumo paro imedo yudo konyruok to kata mana be nyiso jopuonj ni idwaro kony mondo gimany ni kony nitiere wach machielo bende Lamek duokna mana joneno ariyo mag Ramogi TV ok anyal donjo sikul nikech pesa atim nang'o kachiel koda wan gi machielo bende ni an Daniel Otieno wacho ni noyudo max 398 mano ka wacho ni sani to an dala nikech achando pesa atim nang'o mana kinyalo loso gi ji ariyo gi ang'eni nitie thothgi mantiere ka manoro ote machalo kamagi to duoko midhi chiwo sani dhi konyo kata joma moko ma bende ote magi pok ochopo ka adwa wacho ni gik moko lokre kata odoko ni nitie money wawacho gi dho ngere ni is a scarce resource money will never be enough money is always going to be scarce koro ka waseng'eyo mae to adwa mondo ajiw Jamasarani kaachiel gi bwana machielo mano bende oyudo max mang'eny to pok odhi e skul ni adwa mondo ajiwi ni ka okang' kendi luokri maler wuogi dhi e skul machiegni idhi wuo gi japuonj namba 2 inyalo dhi e local office mar jo education mondo inyisgi ni an kae an e ot to magi challenges ma an go I believe ni kitimo kamano to jo office no gin dhano kendo gin gi interest e somo mari gibiro kawo wachni kendo ibiro yudo skul midhi mar adek inyalo bende dhi e local office mar obed ja MCA maru inyise ni mheshimiwa an wuod ng'ane maka ng'ane to kata an nyar ng'ane maka ng'ane to mai kaka weche chal I believe ni jogi gin ging'eyo kendo ging'eyo kuma pesa nitie ging'eyo kuma pesa inyalo yude ging'eyo kuma kony nitie ka wachako mbaka no kodgi to wabro ok wanyal bede uti to I want to discourage adwa tamra wach mar bed e ot ni wach ni yuago ni pesa onge kaw ondam kise ka ondam to ondam mar 4 ondam mar 5 bro teri e destiny mari my watch ma very important makikwa gima important Cleophas it bedo prioritized to ni nyaki luokri mondo idhi wacho ni ana dhi to riemba ki wacho ni dhi to riembi to Cleophas gini gi jo ke wach mopogre nyalo ka wach no kendo bro yudo ni kila jok moriembi kuro bro manyi gi thuon so wadwa jiwo jowan kik wabede udi kamano kikibed e dhot kama intiere kanyo ka okang' mana sani to iwuogi kendo idhi kanyo imanya kony kar nyaloni an waduogo kendo bang' kwasesomote matin kae mondo mi watieke twak okinyi ma kawuono ka wadarango 100% transition wuok e school primary kodonjo e secondary okelo chiedh nade machal nade sekta mar somo to ahinya e donjo mag jo form 1
ma odiochieng' ma kawuono jo klas 9 donjo e sikunde ma opogore opogore. Wantiere mbui mar Facebook kacha, wantiere kod Janet Jano wacho kanyo ni asedonjo e twak makare. Junior Kamus wuod Nyarongo tuned in. Isaiah Kibere wacho ni network ka ntiere piny Wagunda kae. Dholuono wacho ni donjo yo makare ka oyudo twak ma kawuono mag joma donjo e klas 9. Wacho ni Alfel Kosuda wacho ni ayie kodu ahinya kaluwore kod kaka ukelo twak. Machielo bende wantie kanyo gi Sara Singana oseyudi kanyo. Odhis Ndui wacho ni kano mabei aneno maber. Wantie ka gi Sam Jakom wach nyiewo uniform e sikul is too expensive for parents. Wacho kanyo ni nego sirkal ong'ia ne wachni. Wacho ni Cleophas aluora mar kama ng'ato somo is important. Village schools ng'ama nyalo kalo e kende en ng'ama riek koa e kodhi. Wach kodhi duogo kani. Oneno waka en Kayole. Nyakwar Lea nyithindo moko ma yudo below 200 onego dhi e vocational training hawi loyo rieko. Mano wacho no tim kata mechanic. Wacho kata polytechnic ng'eny e gwengewa. Wach makamano mapiyo Victor. Wacho jok moyudo max matin mok nya donje. Bentie jok moyudo max matin ahinya mok nya donjo. No jok moyudo max maromo kata B+. Jogo manoyudo max 190. Koro okwanyalo wacho ni ing'eni kwang'iyo kasomo no chalo en 844 ineno. Koro nyiso ni ng'ato nyaka dhi e skul ma primary ai secondary. Koro koa e secondary no to koro kanyo wanyalo kao gima CBC. Koro CBC dhi luonge ni pathways. Ng'ato koro nyalo chomore gi gima odwaro. Lakini sani ok inyalo wacho ni nyathino yudo max 100. Nyocha waneno ka ngire magoha golo duoko mar penj. Nitie nyathi moro manoyudo 113 max 113 e KCP. To kano timo penj noyudo B plain. Koro iyudo ka ni ng'ato koro yudo max matin e klas 8 ni koro were gi somo. Pod nitiere thuolo mari mbele. To kosetieko klas 12 mano koro nyalo donje gima ng'ano wacho no. Mana kamano. Hawi lo rieko. Adier koso koro ka koro nitie jogo ma wacho ni en ga mana hawi. To hawi ne nya bedo kodi sa mane. Hawi lo rieko koso lame. Hawi nitie, rieko be nitie. To kwanyal teno ngima wa hawi. Inyalo manyo hawi for a very long time. Barapani rieko to en gima inyalo nyuolago. Rieko en gima inyalo many. Nikech rieko nitie around. Anyalo acquire. Nyalo acquire rieko. To ka doke wach mi wacho mara 100% transition. Kamano koro ka watieko twak sani. Koro ka ng'imake mano mara 100% no. Iteme nono ni sikunde gi. Begi setimo makare. Mano te wan tiere gi thuolo mar dakika 2. To watieko mano kachiel kod Victor. Mano 100% transition. 100% transition en twak maber. I would rather have a situation ma nyithindo nido kata mane corridor. I would rather have a situation ma nyithindo wo dhi school to nido kata mane jikon. Because that is a problem ma after 2 weeks, after 3 weeks, there will be a solution. Koro miyo 100% transition angeni skunde mang'eny ni minimal infrastructure, but ka problem osebedo created, a solution can be found. Omiyo it's very good mondo nyithindo wo dhi school nikech school a passport mar success. Kokwa this school to wa limit wabo dongo kokwa nigi lony ma 21st century. To mano wabo limit kaka wanyalo tingo gima wa malo. Omiyo 100% transition. Jopuonj wadwa jiwo un kata nyithindo ninde jikon kata gininde dining hall gininda there is going to be a solution towards that. That is my take on that. Mana kamano ewi wach makamano Victor. Wach 100% transition en wach mamulo sana gi Lamek nikech wan wadhiga skunde wuoyo. To wadhiga wuoyo gi nyithindo to wadhiga bende yalo kaka Jumapil nitiere services magitime skunde. Koro yudo ka en gima seche moko nyalo maki kabisa nikech yudo ka nyithindo bete chieng', nyithindo bete seche moko koth chwe. Wuoyo to koth chwe seche moko en kaka Limuru pinyno ng'ich kabisa. Koro gima Lamek wacho en ni wanyalo bedo nwan gi gik manok to kata kamano seche mangi donjo cha nikech agi ikore mar accommodate kata rwako nyithindo 200 to giyudo nyithindo 400. Koro yudo ka japuonj maduong' kachiel gi jomochung' ni school longo ni board of management gitemo matek mondo gineni koro wadhi yudo konyruok kanyo, wadhi yudo solution kanyo. Koro yudo ka seche moko kata ka ginindo e od mabati kata hall no ema koro los obedo
obedo dormitory kar nindo nitiere kaka idhi yud konyruok to kata katieko en ni skunde nyaka bed gi gima lony masani mane Lamek wacho cha 21st century skill milongo ni creativity kod innovation. Iwinjo kane diere corona ngire magoha ne wacho ni ket kata nyithindo obede tie yien. Skunde moko nitie man gi aluora maber nitiere yien. Koro nitie kaka ginyalo loso. Skunde moko manyo kata mana weche mag hema, tent. Ineno. Koro nyaka wamany yo ni kata yot kata tek weche nyaka dhi nyime. Mana kamano nyaka Ramogi Juang. Mae thuolo mane wayudo mar bedo ka kod jolony e weche mag somo mano Lamek Tala kachiel koda Victor Ochieng ma wantie go okinyi ma kawuono. Wach mogik ne jopuonjre madonjo e sikunde ma opogore ma kawuono chako ayanga ngimagi mag skul sekondar ka watieko. Wach manyien mogik madwa wachonu en ni mondo learn the new environment, we settle very fast mondo uchak somo kendo ahinya mondo ung'eyo gino motero we school. To Cleophas bende an gi wach kuom jogo mosetieko class mar 12. Wadwa lando gini ni KUPS, Kenya Universities and Central Placement Services portal no se yaw, mbui no se yaw. Koro inyalo dhi kacha mondo ing'ini to courses mage mantie kacha mondo itim kik idong adong e ot, dwa mondo itim your application mari mondo ichak loso career mari. Ero kamano ahinya. Jo winjowa. Ero kamano ahinya Victor. Abende katieko anyalo wacho ni nyithindo modonje klas 9 en ni gima duong' ahinya en ni yie gi skul midonje no aeto ket mise mongirore nikech inyalo yudo duoko maber kamoro amora. Nitiere gimoro miwacho ni ka ng'ato paro ni en onyalo mna kodonjo Kenya High emonyalo yude duoko maber. Koro odhi kama nasome nyamni no konyal kata kudho kata kama nisome okiwacho no kama nisome gimoro nitie statement moro ng'ato nowacho ni a lizard in Africa cannot be a crocodile in America. Akiani lizard jelo nango gi ogwe ok nyal bedo nyang. Ok nyal bedo nyang kodhi Amerika. Ogwe dong man ogwe. Kenya ka kod Amerika bende. Mana kamano Victor kachiel kod Lamek. Wach mantiere wabo chano chino machielo warangi ya courses kata gig tiegruok mopogore matimore e mbalariany mopogore. Lamek obedo thuolo mar luongi kendo kachiel koda Victor mondo wakony oganda wa majoluo mabende dwaro medore e somo e gigo mopogore. Nyaka Ramogi Juang kama intiere maniyudo wachiel kachiel wagoni erokamano. Ote manuoro ne thoth ne wamedo somo kargi mane wanyalo mana yudo okinyi ma kawuono. Kete mana kae e lo nyawadwa Sharon Ong'ao kachiel koda Joyce Oduor, director marwa Lizzy Simani kachiel kod jogo picha jota chenro ni duto manoketo gigi duto chopni achiel kachiel wagonu erokamano. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch kimedo mana kete Ramogi TV kendi medo yudo chenro mabiro mano mar pado manyien mabiro mana ka kaw mana remote mari mar Ramogi TV no kendi kete mabor kodi ahinya bae mabor nikech ma e odwa. Erokamano kuom kete Ramogi TV.